wawachi mokwongo ne kik wang'e ni ndhadhu mar gimoro ni ji nyaka tongre manegre. Actually, mane gima wakwedo. Ni as a party, on party, ndhadhu mar ODM, an kaneno taneno ka ndhadhu no, ena ndhadhu ne kaka en. En mani. Kanyo aneno ideologies. Kanyo aneno kawa iyiero kate party. Sama nitimo grassroots election mar kate ndhewa miwacho no. Naneno ka ji owuok oko mang'eny, mana kaka iwacho, aneno ka polling center moro ji otong'ore malwedo dong kuro, but wakwedo mano. Ni oganda nyaka dongi. Okwanyalo kochono ni kiyiero nyaka yier mana ka ji onegore, ka ji ogore. Wanyalo yiero to pod wayiero joma ber ma wadwaro masirowa. To adwana wachi mana gima wach wadwa wacho ni ODM ene party man gi structures malo nyaka grassroots. Minyalo dhi miwach ni polling center ni jakom en ng'ane, jalupne en ng'ane, secretary en ng'ane, committee members en ng'ane. Kendo ilare ma ena tho gi kwo, mana kaka wadwa Nduku nowacho, ilare tho gi kwo ka ng'ato paro ni kako yiere nowate kaka idhi yiere kendo yiero maduong'. Owadwa wacho about ideology, about manifesto. Okaneno ka ideology mar party wa mar ODM to sebedo an ideology ma everybody, the democratic ideology mochung' ne social justice, mochung' ne gimoro amora mwawacho. To kendo ineno ka sirkal matiyo kawuono, iyudo ka manifesto kata mane wan gogo. Jakom kane chung the last time, ne nyaka gi a 10-point agenda, our party leader. Iyudo ka mago housing, pesa mane dwa miji, mago a part of our manifesto. Awinjo ka owadwa wacho, kokwedo kata wach biro kanyakla. The coalition, aparo ni chike ma wan go oyie that coalition, nikech kadok oyie to dinok wabedo go. To bato wadwa kwero ni ODM ok nie sirkal. Sirkal mar Kenya en sirkal mar Kenya Kwanza, motelne gi His Excellency Dr. William Ruto. ODM timange sirkal. ODM as a party. But ingeni sirkal en ang'o? Sirkal en wan waduto. One to kata hii government, the other most clever. Jaten piny Kenya obedo kod PG mar ODM kod jo Kenya Kwanza. Ang'o mane timore kar kacha? Nikech PG mag grube ikirango. Kapok wabire PG no, nyaka waler bedo gi together. Nyaka wang'e ni twa kanye mokelo bedo together no. Together ni gin together kanye. Bedo together no. Nyaka wang'e ok sirkal. Ene keto kwe e piny ka. Ng'iuru today joma somo news kata mawuotho kuonde mamoro. Dugomb ni Kenya ka obed kaka gima timore Sudan today. Ang'o matimore Sudan? Ang'o matimore counties mamoko? Wan gi jatelo mar ODM ma party leader, ng'ama oseneno mabor ndalo mang'eny. Mong'e ni ka wan ka adwa na pane jowetewa ni wang'iuru ane chien kuma nyowae. Ne wane mandamano. Ji adi mane walus kako oganda. Yawuotu adi manyocha walus kako oganda. Nyiwa adi manyocha walus kako oganda. Katelo masani this time ochakore. Waneno kwatimo mandamano, maneno ko piel kijende wa meeting bodies kata 14 kata 15 kata 20. The last time we lose kata 75 people. Masani we about their compensation. An poka winjo kama wa party leader owacho ni ene sirkal. Gimang'eyo ni wa party leader osewacho. Ung'e maber ni rieko manie piny ni. Onge rach kawa step back. Mondi make 2 steps ahead. Kama wantie ni kata party leader wa poko wacho ni on kodhi chung. Wan wang'e ni party leader wa dhi chung as a presidential candidate. Nyaka chieng' moro wachi. To kama wantie ni wan ODM poko loso sirkal. ODM ogo a step chien mondo los yuwe mesa mondo jo Kenya odhi mbele gi kwe moro matin. Ang'e ni gima samoro kelo wacho ni ODM ni e sirkal. Eni nitie jo ODM mobedo e sirkal kaka ministers. Wan gi John Badi, CS mar Treasury. Wan gi intellectual CS Energy Opio Wandaye. Wan gi Jowa Joho. Wan gi Oparanya. But ing'e ni mago nwatero as experts mondo dhi okony. To kendo adieri kineno kata kawuono, tineno mana ka Treasury, John Badi
edhiro maber. Koro wan sama wacho ni yawa wan koro ka opportunity obiro to jowawe nekech wan jo ODM warito nyaka chieng' moro gik moko timre. Secondly, adwa wacho niya, jawach owacho ni ODM barore. An pok aneno kama ODM barore. Kata kawuono aneno news ka Babu Owino wuoyo to wacho ni pok awinjo koge wacho ni giwuok e ODM. To kendo awinjo ka giwacho ni kowacho ni ODM barore, jomoko matin, wan gi Secretary General Edwin Sifuna, wan gi Caleb Amisi, wan gi Babu Owino gini, giluongo ni third force or kata ka Kenya mpya. Okapar kamano en gima nyien e Kenya ka kiyudo historia kata kuma ji oaye. Kata joma ne ka sane. Okomi wuok kaka ODM. Nitiere joma nochakore kamano. Okane ka barruok nitie. Aneno maka joma tindo go wuok gi duol moro nikech ting'e ni kata mane familias wa. Ok inyal tamo nyathi kik wuok. Nikech man is the democratic gine mwawuoye ni wabed gi joma nyalo wacho ting'e ni kata joma wacho ni joma tindo mawuok go oganda wa nyaka ng'e nyaka gin ni to base gi kuma gichung'e ka giwuoyo na to ni kanye en base ne kose en base ng'ato. Erokamano ahinya Tom Duku arwake twaka.